Aworo asenyiso gima biro timre chienge. So kata kamano koro ywa kom machiegni nikech Walter Nyambaga koro ntiere kod sigana mabiro pile ka pile chieng' tich ang'wen saa 3 mar otieno. Sigana mar gin kanye? Mio med volume mar TV. Nyakwara Mogi, bende ing'eyo ni Jaramogi Oginga Odinga ne ni kod mon 3. Kendo achiel kuomgi ne en japuonj. E chenro mar gin kanye kawuono wami sigana mar mama Betty Oginga mayudore e gweng' ma Kang'o ka Jaramogi, Bondo, kaunti ma Siaya. Jata chenro ma jumani Walter Nyambaga, thuon ka ji dhi, thuon ka ji duogo nigi mathoth. Jaramogi Oginga Odinga. Ikiwa kama unaona sisi tuko na kasoro, sema wasi. Bade en jalup jatend piny Kenya machon e piny owacho mar Mzee Jomo Kenyatta. Oganda osepenjo ni kopogore kod tiyo ne oganda familia mar Jaramogi Oginga Odinga to wacho ang'o kuom thuon mar Luo mane okedo ne thulo oko loch jo-wasungu. Mondo wayud sigana ni malong'o nyaka wamany Kang'o ka Jaramogi. Ndege momo kod auka fut modhach kendo wasudo mail 174 kowuok e lapa ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport nyaka Kisumu International Airport e boma Kisumu. Bang'e to mako nyamburko nyaka Kang'o ka Jaramogi e gweng' ma Bondo e kaunti ma Siaya. Wayudo rwak kendo kapok odeko to mbaka chakore. Wapenjo ni mama Betty en ng'a? An onyuola Randago. An nyaka kan Makanyango to adak Randago. Asomo Nyang'anga Primary School. Achaka duogo Nyang'anga kure ma ai kadhi Lwak Secondary School. Ka Lwak to adhi atimo teaching practice again. Migori. Kure ma bedo posted Nyamira. Iluongo ni Jaduong' Oginga, koro dwa tero dhok dala u. Piny ne chalo nade? An ok nonyuma dhok. Gimomiyo nok onyuma dhok nene min Raila Gere, min Oburu is the first born e odgi. Baba naluwo bang'e. Eka min Jakuyo nyako mar adek e odno. Koro since no kendo waya ok nonyalo nyuma dhok nikech nosenyuomo waya. Ka nonyombo to notero mana pesa. To ok nochiko. Ne wadhi e puodho poda to pomna kiluonga kuma wadoye ni bi idho motoka pick up ten bende moriembo. Achopo Rivayala Kaluor ma chunya ridore magena tianyo maraipi. Kumwadhi e bende akia. Apomna kwachopo e dhoodwa. To kochopo to luongo mamawa ni nyage mana gima ni agulo no ema mondo imiwa. Ok wan welo. Mana mani agulo no. To koneno biro ga nyombo. Gi kaka tarno kona biro mondo ung'e ni ok odak e ngima moro muparono. Emomiyo akele gi chuoth puodho. Na adhi ka an gi chuodho mar puodho kaka wadoyono. Kaka nonyuoma. Wapenjo negi uma malichno negi nene nade? E kit dak wa to ok naneno gima nonyalo loko kata matin. Ne wadak kaka dhako gi dichuo. E dala waka ne wang'e kaka a husband en ng'ama dichuo ma wuon dala. By the time mane wabedo kode ne koro wan mine 2. Ng'ata achiel nitie Kisumu, minu Mondi enodak Kisumu. Ta ne mana dong dala ka. Koro adak e dala Kang'o ka Jaramogi ka. To ne en routine maber kaka wuon dala. Nong'ewa kaka Mondi. Dala ka nobire tich abich ka tich abich ma ok nolewo. Kalore kod wuodhe to kotelo mare, ere kaka ne obedo wuoro to kod jatend oganda. Kor siasa to en oko ji ong'eye maber kaka siasa mare. Koro ei dala ka to wan wang'eye kaka wuon dala. Keche nohero nyithindo to nomiyogi time. Omiyowa time kaka monde, nyithinde bo miyo time. Ma iyudo ka seche mag odhiambo kosechiemo to gibet ogonegi sigana kaka ne igano ga chon cha. To onyiero mok ding'en en to gima noloyo go joma moko manopogore kabisa en ni nokia kuotho. Nikech onyalo biro kar oda koni to inyalo paro ni dwa kuodho nyieki
ochiko ite maber kabisa. Kiny to mana ka un together. Kore ko wacho ni wachie gik manye wacho kuom nyang'ane. Mama Betty konowa ni welo ne donjo dalane Thagalany. Kata kamano, Jaramogi ne ok nyal yie mondo wendo wuog e dalane ka ok oyudo fungruok. Welo nohinyo biro ma ok ochiko. To gibiro mang'eny, samoro bende ochike to ok onyiswa. Especially dalaka. Ok onyisa ni welo biro biro. Apo mana kata ka mtokni modonjo. To jogo welo te. Kata do bed mana ni en ng'ama janeko. Ipo mana kodonjo ni ot gosigo. To modonjo ot gosigo no, to kibiriembe neno. En rwak manyaka imiye kaka wendo. Koro ne chunwa nyaka bed ready anytime. To gima kendo no bergo ni wan waonge kata watchman e gate. Ok no hero mondo mi ogeng' ng'ato mok donj dalaka. Wan gi wele dalaka machalo chiro. To onge ng'ama biro loso go ka ok ochiemo. Meko mare ne olokoyo kuomgi. Kata kamano, ne gidoko mana jochir. Manyalo paro maber ahinya to manokete omake to kele ka eri gi pajamas. Kane antie. To kane ndalo mapod okane no, ne wang'e kaka pile. Keche wan wadong wayudo ka en ga ng'ama imako. Wawinjo ni ndalo moro make, ndalo moro bio pegi kete. To bende ng'eny ne ndalo mane koro siasa wach ne tekno. Ne en lonely kabisa. Mawane mane koro wanyalo miya onge ng'ama noyie ni nyalo biro dala ka. Kata ng'ama nyalo associate kode ne onge. Koro miyo kano make to wang'e ni mano to kama kawaida. Koro en mana lamo kende. E kinde moro bende unyiso joge mondo ng'i kod kit kaka jopiny dwaro ni obed kodgi. Kecho kuon en mar oganda, ok en maru. Manyalo paro chieng' moro na penyo to koro wan miketo wakani, tiketo wanang'o. To koro wan ok wan kidi. Mineno ni wan ok wan kidi. Ng'wete samba kaka mon wete ung'weto. Na yuak ta doga paro na mapuonj. To na yudo ni en puonj mar adier. Nikech you have to struggle for everything. Nikech no puonjwa mondo wabed joma nyalo dak with or without him. Mama Betty wacho ni wuodhe mar bedo japuonj ne ok yot kendo seche moko ne yudo kwet kuom oganda. Mokwongo ka adhi bedo deputy head teacher at Tilili. Na bedo rejected gi the community ma the chairman mar the school by then. O the mani office book onok gidwar ng'ama ko ginga bire school machal kamano dang puonj adier. To jogo koni wan wase poste. Koro weya mondo une. Koro bire class to yudo ka puonjo. Ta I didn't even notice him. Koro adhi mna nyime puonj to chunga dho ta to lokra odok. Ang' oduogo godhiambo. Okono dwa dhi office mondo nyis jo office ni sukundgi no gidwaro mna jopuonj mamon. Ok gidwar jopuonj machuo. Keche ne ok nong'eyo na nyalo timo tich. Mokwongo ne giluor mana gi nying'no. But kwa bet matin to giyudo ni I was the best. Keche ne wa interact maber kabisa. Ne gin kod ngima mamuol makata mana nyithindgi bende ne yoro dala kaka jopuonjre mamoko mar omo school fee. Na kiriembo ji ten mikwongo gole kapod ji nie parade en ikonen chak wuoth dhi. En mikwongo riembe ni fees. Chieng' moro achiel ne daktari otero bursary school. To en osega gole chon. Koro kochopo to konen kapok ichiwo bursary miya mar owadu. Kech owadu nende wasegolo. Bende en adier ni Oginga ne ono kalore kod kit kaka ne otayo chenro mage. Dhano to nong'e kamano. En paro ma dhano mok inyal golo. Mana kaka Raila bende sani ng'e ni samoro nyalo timo gimoro ma onge ng'ama ong'eyo kata joma nie tiende. Mana kaka weche mag handshake inyalo paro onge ng'ama nong'eyo. Obwoga ji mane kaka be wuon mare ne chalo. Giwacho ni gimor kod kuonde moger kendo nying jaduong' Jaramogi Oginga Odinga. Kabisa. Makendo we are very proud. Ni kara jogo be notice gima ber manotimo ne piny. Ber ahinya kabisa. Welo donje dalani kendo kata kawuono jopuonjre biro mar somo rieko. Eri welo bire ma pogre mang'eny madongo gi matindo. Ma maboyo to kod ma machiegni.
koro wantie gi curator. Wero thuolo mar donje emko mar Jaramogi kendo wayudo ka Simba Oriere ogute kod wuor mar Jaramogi manero rwako ket kama wenge neno malong'o, ogute mag nyasi mag lamo to kod mago mag duong'. Orengo mar kuyo to kod mano mar mor ni ka mane thuon mar Luo tiyo godo kala midendo ni Oginga Shu to kod wuor mage mane ogeno bende ni emko ka. Nikech ne en jaera mar Ajawa, mbero bende ni ka malong'o. E kido mag odunga kod okwajo mane Jaramogi tiyo godo e kinde mag nyasi nitiere ka en ling'any buora. Sandug mula kod otese miluoro mare bende pod okan ka nyatiti mane ogwonyo godo puch bende sani ong'aw ne welo kaka an. E tipo mag osiepe kod jotelo mag Afrika bende odiede kor ot makare. Limbe warumo bang' yudo mogo kod mor dhiang' nyakwa Ramogi. Erokamano kuom bedo kode chenro ni chakruok nyaka giko mare. Jata chenro ni ne an Walter Wood Kowero. Thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masane. Mano kori budho budho kwar gi Joseph Pekane, kod mon mabeyo.